Sharon, manifesto dwarore. Ka in ga jasiasa madwaro chung, to gidoluo gidala kocha iluonge ni sera. Nyaka ibed gi sera ma jopiny biro nono. To giwacho ni to me sera mari, me gima botimonu, me gik madwa mondo atim ni jopiny. Koro jopiny onego bed ni ng'iyo sera mari, aeto gitiyo gi sera no mondo gitim nade, mondo gi decide ka gibo yieri kata ok gibinyalo. Lakini an kaka mosewuotho siasa, kane nachung 2019 Ugenya, ne an gi sera mane nan ndiko nyaka i karatas, naloso nyaka website baketo megie sera maga. To nene abuok kabisa niwach jopiny sana madala. Sana ng'eny gi ok odich gi sera. Gidwa mondo giwinj gimiwacho, iwacho nigi gimidwaro timonegi. Aeto gima duong' ma sana sisa madala, gima jopiny odichgo en wach pesa miluongo ni gonya. En kisetieko wacho sera mari, to gidwaro ni to giwacho ni to koro iwewa nade. Bende giwinjo ga sera go kose nga mana girito ga mana ni banki siloso ta nango miki. Koro giwinjo lakini ok gidwa ni wegi nono. Koro kati bed ni nigi sera machal nade, to ionge pesa minyalo gonyo go jopiny. Ionge pesa minyalo konyo go gik mang'eny. Sana nwach thagruok ma wasechandre, joluo osechandre kabisa. Makidhi e gweng' madala, inuang' ka intie joma nigi shida ma school fees, intie joma nigi shida ma osuptal, weche ng'eny, kijande maonge tich ng'eny sana. Koro sana chon kanene kadonjo siasa, ne aparo ni to wach gonya ne ok en gima ber, lakini king'iyo ka nyithindo chandre dala, inuang' ka nitie midhiero mang'eny ma kisebed jasiasa, to nyithindo gidwaro ng'ama ginyalo wacho go wechegi manyalo konyogi. Koro ok inyal wacho ni an ok anyal golo pesa. Niwach kiwacho kamano to bende jopiny wacho ni king'ama lwete nono kata ng'ama wuor, to ok inyal bedo jatelo. Koro en wach ma nyaka itimne balancing. To bende ka nachung' ndalono, nitie meeting mar security mane wacho weche mag gonya gi. To josiasa moko ne wacho to inyalo bet ni winjo ni ji winjo ji winji to kimiyogi allowance mag sitting allowance. Niwach ng'ato we puothe, nobiro winji. Seche mowe puothe no nitie gima notimo mane nyalo miyi. Koro kowinji kamano to dwarre mondo at least odoge gi gimoro. Makoro mano kaka appreciation. To gini be ineno ka seche moko ka kata Nairobi ka wan kaka organizations ma timo civic awareness, inuang' kiluongo ji mondo bi owinj gimiwacho, to gin ga allowance mondo ma ginyalo dok kodo. Koro bende IBC no ka IBC owacho ni gimiluongo ni voter bribery is against the law. To there is a balance. Adwan mondo wabunge mondo ng'iane to the balance between voter bribery kod miyo ji allowance, mondo bed very clear. Nwach jomoko wacho ni an neno kachiwo ok achiwo voter bribery, lakini amiyo ji allowance. Tino ka bende jomoko tima openly. Kineno Kisii kacha MP moro ma Kisii en tije mna kamano. Koro mene siasa mosebet to gini oketho ni joma tindo, joma eka donjo e siasa kod joma mine maonge pesa. Inuang' ka joma osebet e siasa ndalo mang'eny ema nigi pesa moro, to inuang' ka joma sana wabunge tiyo gi CDF momigi gi jopiny. Koro CDF no ema gitiyogo timo nade? Campaign. Nwang'o pesa ma gitimo nade? Ok directly, nwach ng'eny seche ma wabunge en patron mar CDF cha, to en ma o control joma tiyo kacha. Koro inuang' ka seche moko onwang'o ginegi, onwang'o gine indirectly, nitie kaka pesa duogo ne to pesa ne ma gitiyogo e campaign. Koro ng'ama osebet kacha, inuang' ka gole ok yot because en gi pesa motimogo
campaign ti bende wacho ni koro financial muscle di wacho ni bende ji koro pimore koro tekre mar pesa ka hinya ne jok madonje siasa bende ngene biro bedo ka loso kuomgi mar mondo